kanyo bende gin sigin ariyo modhi rango odiochieng' ma kawuono wachako gi mar Passaris kama entiere kae. Mike, kachako kodi kae range owacho ni en ochungo mano wacho ni en pre-publication process mano mar bill ni mar mondo mi one ni odhi chomo kama chal nade omi jopiny thuolo mar loso wiye podi to sani ten gi mokano. Cleophas, iwacho dhongere wacho ni mana ng'ano mofuwo ema ok nyal loko pache. Bill mane Passaris okelo ni ng'anyo inyalo mana ng'any kuonde moko to ok inyal dhi e parliament, ok inyal dhi e court, ok inyal dhi kuonde moko kaka State House, onge kuma inyalo dhiye king'anyo. Ne en bill mano ok en mar jopiny. Kaparo ni nitie gik miluongo ni public participation ma jopiny owinjore ong'e otim ka itimo bills. Aparo ni e digital world mane wawacho cha. Passaris ji oseng'iso gimoro amora e gimiluongo ni social media ma embo neno ni gini to jopiny ok timre nade ok dwar tamor ni o withdraw kendo gole kowacho ni koro ok onyal dhi. Nikech nawacho gimoro ni Raila Amolo Odinga ma en Prime Minister ma Kenya nobedo Prime Minister because of demonstration. Tok ne en mana demonstration. Ne en demonstration ma seche moko gi threaten ni gidwa dhi State House. Ne en demonstration ma giwacho ni gidwa mondo gibed sworn in. Ne gen Miguna nokawo muma ma oswe. Ne en demonstration ma gidhi Kamkunji. Demonstration nowuok airport. Anyalo paro ka nowuok airport wuok loka kane Gladys Nyasuna gini omako wechego matek kwa daw gi polise nyaka town ka mano ujoro negi kata nikech unyalo paro no chiele nyaka gi bunde moko maduwek bedo gi mtoka ma bulletproof no do negi. Raila ok nyal yie ni party ne ma women leader ma Nairobi ni koro wacho ni ok nyal ng'anyo kuonde moko tinyalo ng'anye to ng'anyo no emomiyo ODM kato timo gimiluongo ni broad base ni ng'anyo emomiyo ODM koro nitie kuma entie ni ng'anyo emomiyo jo ODM koro wan gi Honorable Mbadi mobedo cabinet minister mar finance ng'anyo no emomiyo Opiyo Wandayi ni kacha koro dang ja ODM mane mawuogi gima no mora ni jo ODM no wacho ni gini en private bill gini ok en bill mar ODM to ahinya nikech gima ng'anyo osekelo Kenya ka dikoro waonge gi freedom of expression dikoro waloso kama tindo kowuok te makowa dikoro waonge gi freedom of association dikoro waonge gi all these rights makawuono wan go makata ng'ato go gi bunde tibro tere jela maseche moko tue kata bed manobila mago gik mang'anyo okelo ka ng'anyo emomiyo 2010 constitution obedo in place kuro in ng'ama nade machalo Passaris ni wacho ni Passaris ok chak duk bed MP member of women leader ma Nairobi taparo ni ji nong'ise nikech naneno video moro ka kijana moro wuok mo oyanyore kode moyanyore seche moko ber ahinya kiyanyo ng'ato but facts are important ni ng'anyo emomiyo wan gi constitution ma wan go kawuono ni to Passaris ok nyal gole in the constitution. Erokamano ahinya. Robert Nyasuna.